machiegni janeno mar Elton kamoro mora ma intiere alwaki chenro mar twak e weche manyien kawuono ni bende ka antiere ka indi kod wendo ma bende en wendo ma oganda mang'eny ong'eyo to thuolo to nitiere ang' no chiwre en wuon mar mondo mi koro olernwa ni to en ng'a owuod kanye kuom jogo eko ma ok ong'eyo chutho odwa mondo mi koro kawuono walose kwa ng'iyo weche go eko mag telo mag i Nyanza sani endi en kinde go eko ma oganda mang'eny temo goyo koko ne jotelo mago eko mabe sani endi waikre mondo mi oket e thuolo ma biro yudore ka Nyasaye oyie higa manyien. Ing'eyo ni siasa be sani koro ng'eny ahinya matimore jotelo gi kema gi weche manyalo nyiso mondo waika oganda into aina mo matimore kawuono ni endi obiro lose weche go eko mag Madaraka Day special wende biro biro e gwenge mag Nyanza e okang' mokwongo mondo onyito koro ber mane ma endi kelonwa to onyiso nang'o. Mar ariyo wabiro ng'iyo bende weche mago eko matimore Homabay town ma endi kama koro wach maduong' nitiere to en mar ariyo bende wabiro ng'iyo kaka telo mar Nyanza osetayo oganda e thuolo te mar higni mosebetie. Nyinga en Niko Kelo machiegni ahinya abiro miyo wendo thuolo kapok amiyo thuolo to abiro mosi ni wendo berruok. Ber ahinya, erokamano kuom machiegni chenro ma endi en twak e weche manyien ma be sando mondo mi koro iler mane to in ng'a iwuode kanye samoro be kino ka bende inyalo wacho no nyiso ni an bende an kama ma gima timo wa jopiny ng'e uri ma etija itimo maber kuom miya thuolo mar wuoyo gi oganda to kendo mar bede nam Lolwe TV. Nyinga en Eric Adede, an wuod Homabay. Homabay nitie Homabay County, koro Homabay duong' ok an ja Homabay County kende to an ja Kanyada. Kanyada location ma Kanyabala. Koro ka county to oketwa wate. Ibed ne Jokochia, ibed ni Jakagan, ibed ni Jakarachuonyo. Lakini Homabay town ni Homabay County to kendo en constituency mar NA Kanyada. Homabay town. Matini kama town nitieni maki ni Kanyada hii. Mano Kanyada. Homabay town constituency en Kanyada lilo. En dhot achiel. Moko nigiri orega gi kamoro. Ben nomiwago nikech shida mane nitiere. Ing'ene chon ne wan gi Rangwe constituency. Koro kane wan e bor Rangwe to pile ne wan gi MPs kane wuok to ne giwuok Kochia to gi Kagan. Kiyedhe history marwa ne wan gi Shemo Chuodho, wabedo gi Okundi, wabedo gi Jaod Okundi mane Nyasaye omo. Koro kiluwo thuolo no ne onge jakanyada kata achiel manoseyudo thuolo mar bedo mbunge mar Rangwe. Koro with the population be kano medore to joka IEBC none ber mondo poge ogolo e Rangwe. Koro Homabay constituency en a very unique constituency. Homabay town en constituency mane gi dhot achiel kende iluongo ni dhod Kanyada. Wang'eny wani Kanyada West, Kanyada East, sani osepog locations, wani locations aboro in total. Koro locations aboro go watemo Nyasaye okonyowa wamedore. Yes. Aponi kanyendo dhano nyuolre maber manyiso ni chiemo nitie kanyo. Chiemo ng'eny, koth be ng'eny. Erokamano. Koro machiegni ahinya e twak mar weche manyien kawuono. Ng'eni ma en chenro mwaluonge jotelo mar mondo mi gimiwa chal manitiere. Alora chal gi penji ni to telo mar Nyanza kwaweyo jotelo mamalo kaka Raila gini jomoyier matiyo kaka governors, MCAs, MPs tenro nyaka kamoro osechopo sani ni ineno nang'o nikech Jakanyada isebede iye kanyo ineno nang'o? Tabo wan go ogandwa mag joluo en wan mana gi dich gi jothurwa sama wamanyo mondo oketwa e od bura. Thothwa ka wasedonje od bura to kata dalano ok nyone. Kidhie county moko mondo idhi compare gi county mago mag joluo. County mago mag joluo Dongruok onge kata matin. Kaka Homabay wani en Homabay nyaka chakre diere ukoloni cha. Yo achiel makadho malo koa Rongo ka wuok madhi join Kindu cha yo kende man kanyo. Yore mathindo miloso gi olose kawuono kinyo koth ochwe oywe oko.
Wangapaya chiel kende ma ng'ado kin Homabay kadhi join yo ma donjo kinu madhi goli Kisumu. Kaeto kichaki donjo moro mowuok madok Mbita cha. Madho Mbita. Onge gima jotelo osetemo mondo ong'ad yore moko mondo nikech Homabay nitie gi weche mag purgi ng'enye kaka joka Osianala, joka Plan International osetemo. Kit kaka pur mar niang' ng'eny kabisa e thuro mar Homabay County. To especially kidonjo koro koka Ndiwa manitiere sukari industries. Sama uwe kodi ni koth no chwe kabisa na nitie dala wik mokadho. Kata kama tingni yudo komoko kamora mora mikadhe tingo moke. Kamora mora mikadhe tingo moke. To sama tingo moko ni ngene resources mabedo wasted kanyo udhuro kabisa. Nikech nitiere ji mayudo ka en ong'ad niange no tuwa itinga kanyo. Asara tupu. Joka kadhi pimo o gibingene ne tinga no ginene no gipimo weight mar niang. To niang kosetuo to weight mar dok piny. Koro development mar joluo especially leadership wantiego aparo ne ji onego wuoge ponde Raila mondo ji ochak kao okang' mondo ngene to an kaka jatelo asetimo ngo nyaka niketa kama. Governor na masani kata kibedo kode piny to governor igni 10 ma Nyasaye osemi ko medo higa achiel modong'. Ang'o mosetim kama duong'? Pod wamodho pi gi dhok. En aora achiel ma ng'ato tuomo pi ka, dhiang' losore kacha, ng'ato luoko kucho e kuma ji tuome pi. Embo luokre mana kae. Iyudo ka ok nam mana aora weri ji wach nam. Wan ga weche mathindo makadho within gweng. Aoche go yuro ka ji odhi otuome pi mitimore nade mimodho. Mano miyo ka gik machalo tuoche ma ging'eny. Nikech onge pi koro ng'ato kata mana boreholes mino yo kuny kuonde moko e gwenge moko kidhiye. Sani kidhi kata mana Kitui County ka. Ineno kaka Governor Charity igni 3 mosebedo kaeni. Ineno gik motimo kanyo. Kidhi pinyo to pesa mimiyowa kaka county mag joluo to gi pesa mimiyo counties moko ere pogruok. Nikech watewa yudo pesa treasury okang' achiel. Onge ng'ama yudo moro yudo higa 10 moro yudo en one financial year to mana mitime nade imigole pesa. Koro nyiso ni jotelo momiyo thuolo mondo jotelo magieki ok gitim tich mondo ne gitimo to oganda magwa bende mayiero. Oganda magwa yierogi nikech oganda maro ne gitabu achiel. Sami sekao sukari kuoma, isekao siling 100 kuoma, mano asechuli e tich monego bena bro tiyo ni igni 5 motimore nade modong'. Nikech mane dongruok mane dwaro. Nikech e gweng'wa kama wantiere ni kiyudo ka sani kech an aringo 2017. Nasechung 2017 Homabay Town. Ema Nyasaye nokonya nabedo namba 3. Nadhi final vote. Nachung independent. Mbunge Peter Kaluma nochungi ODM. Then wantiere gi mbunge manintiere machon Ogendo, Martin Ogendo chungi Green Party. Kaeto an nachungi independent. To no wagwarore kabisa. Madhi abedo namba 3. To bedne ODM gimomiyo shida manomiyo nokachungi ODM. Kano wadhie to noyudo ka nitiere nosenyiso ni nitiere so called preferred candidates. To na pare chunya ni nitiere something leadership manyalo offer mopogore alternative mopogore gi leadership gi dongruok gi telo ma ikelo kuondego. Koro na awachne hapana gima tim we adhi atem kenda. Jakom nobedo kodwa piny mokono ne watewa ni nyithinde. Ok obedo kor ng'ato. Mogik wigi 2 to noduogo wachna ng'owa 6 piece. Koro samano sego 6 piece ni koro kata ng'ama ok ti. Sani an gi MCA moro ma nitiere kamoro luone Kanyada Westward. Kidhi ng'iyo ne nyaka nodonje telo kanyo nyaka sani. Kata ji mang'eny okiano chalo nade. Oko dhirji. Jo 6 piece.
Koro 6 piece ni manego e Luoland. Ok miji opportunity mondo ging'ine an kaka jatelo, kaka dwaro komni mae gima dwa timo ne jopiny. So long as ne isedonjo e od bura maduong' mar Chungwa House, to in koro nyaka yiera. Nikech koro samoro in gi joma mitudori go ma igogo kona mondo ing'e ka gini. Koro mane tabu ma wantie go. To kidhi e dongruok ma pinywa no, ng'ato biro koni ne an asechulo mara momiya biro ka. Achiel cha kaeto moko be wacho ma to kang'eyo kanyal wacho nikech moko be wacho ne kuma ne gidhie mane giyude ticket mar chuno be ne gichude. Koro koni an asechudo. Koro sani amanyo mondo aduok pesa na mana timore nade mana tiyo go cha. Mana investment mana timore. Nyaka bed gi returns. Koro jothuru be nyaka parre ne to sama wayiero jotelo gi. Ang'o momiyo ayiero ng'at mochung' kani? Jatelo mani ang'o modwaro mondo tim to within those 5 years ang'o mosetimo koduogo kendo nodo chako kwayo kura nyaka penje to ang'o mane isetimo e higni 5 mokadho cha momidong waduoki wanuko piny mano wanwamielo mana nasa ka wasemielo nasa wachako wadonje tabu machielo higni 5 chako kadho. Kuro tiala ni wang'owa tiala ema inyowa nikech kosego ne TB mtiko ne ODM koro ing'eni ni kokigo TB mto kata bed mane intie gi leadership sani ochuno ne nderni madala sani nitie ndara mana commission mondo losi nikech ji chandore commission as a person yudo mondo machala kamano kanye agolo mana pesa na matiyo gi an okil koro pesa ma client ochiwo matindo gi ma samore dhi tiko ne oyo apogi jopiny ok en wang' apaya miloso maduong' madhieno kuonde mokethore go miloso rode ok en rode ka koro sani yo madakadho iluongo ne namba ruga kata iri nyaka Homabay kamoro ma jopur kadhe gi niango nacha dhi ayudo ka kanyo kata mtoka no moko kanyo koro kano semoko ing'ene kosedhi mopini mondo jogo bi oting'e no ogoli go oko mano kendo siling 4,000 gibiro ji 40 koro ng'ato nyisi ng'ato siling kata moko tiyo asilo no chunge ban nyaka chule koro aparo ne ka ji otiyo gi 4,000 to kae ka kelo Calvert taketo iye kanyo tadhi amanyo maram taole wiye to ji okadho biro konyo ji mang'eny moloyo katimore nade ka konyo raza ni ndimi aparo ni MP mar Homabay Town ma en migosi Opondo Kaluma wach ma kama indi iwinjo maber jogi thagre mitokni moko niang' nindo to ibende intiere kanyo dibed ni tiara lagi TB emomiyo jowagi hinyre kama en penjo mibiro duoko odiochieng' machielo kochako bet kodi kata kamano endo maendi en wach malich ahinya ka ng'ata ma japiny nyalo chopo mondo mi koro otim gima kamano to nyaka wapenjre penjo ni to en kanye mowakiere kanye mwadhiye marach pore dugo mna iri daktari. Yes. To mondo mi ochop kama ji ng'eny ineno lit ni kendi ochop kama kama koro ochope ni koro iloso wang' apaya gi mwandu ni matin madichamo gi nyithindi koro ipogo kod jopiny iloso negi chunye ma in go maler kose mane telo kose en ang'o nikech ok ang'eyo gimomiyo ma itimo no gima duonga e ngima mar dhano kopo nono ne ibedo ne kamibede in mibedo maber to jomoluori ok obedo maber gima wazungu wacho ne 1 millionaire to gi 10 million paupers onge kwe mibiro bedo go in nikech kwe mani mibiro bedo go sama ing'iewo gimoro mathin miketo kanyo no gibiro kawe nikech gionge go sama aloso ne gindara no ng'ama ne gi nyange monego bed ni biro turo fence na mondo kaw gimoro matin biro yudo kako timore nade kako konyo turo nyange gima koni ne jothurwa chandore kabisa chal ng'eny nikech nyoro ka nyithindo moko tieko skul kata mana basari miwinjo gi sani ne inyisa gi jo nikech wan gi Homabay Town kanyo wantie gi iluongo ne Homabay West to gi East koro migosi Opondo Kaluma East koro sani ywak nowuok ne kata mana basari jo West gi ok ne ma nyithindgi nitie dala sani kidhi dala an owuon ma jothuro nyalo neno kendo gibiro wacho achulo ne nyithindo school fees an gi basari mayaw machulo ne nyithindo school fees from my own pocket nikech kao gisomo e dala kanyo an mapod gibiro chanda kiny
Ka gineno ka mtoko donjo to gitegi biro o miya kamoro pur samoro miya gimoro adhi cham. Koro mondo akonygi en ne mondo amanynegi yo ma ginyalo konyorego e higni mang'eny matimorade mabiro. Ka chulo ne nyathi achiel school fees oloyo kakawo siling 10,000 amiyo ng'ato dhi madho go kom. To jatelo nitie office mar CDF mar Homabay Town County Constituency. Be saka furo ni wuotho midonjo kanyo endo ma ipenjo nikech samoro opondo kaluma onge samoro en mana constituency manager ematimo gigi. Be sechopo kanyo chande ni penjo mge duolo motegno ni to yawa dak nyithindo dhi school to nitie basari kaendi nitie pesa mar CDF mantie ka monego ni konyo nyithindo matiyo gi pesa ng'ato ok ber. Ing'e telo komiyi ok inyalo wacho ni ng'ama nie buoyi ng'ama dhi penjo gimomiyo gimoko otimore. Telo chakore ang'owa malo. Kopono ni malo top to top te. Koro kata idhi piny koni idhi loso gima ok nyal losore owuore te. Koro miyo en gimoro ma jo kizungu luongo ni attitude kaka giwacho gi dholuo ne wan kama wabede ni onge yo ma onyalo konyowago kata wadhi kikati nyiso gini dhi e basari office ko na jatelo kuno kata wadhi to gimo yude onge. Samoro dhi ni siling 1,000 samoro ka dhi dala achalo daktari mar sindan abedo piny awinjo mako shida mar ng'at mobiro ira mabiro wuoyo koda ni akonye wuok odhi machielo chak biro an ka donjo dala jothuolo neno kendo gibiro confirm ka donjo dala achako romo gi ji saa 11 mokinyi nyaka saa 10 modhiambo. To ok ne gibiro nyisa ne wadong' mondo wager ka gibiro nyisa ne an gi tuo nyathina miyaot anindo kech an gi shida mag gik madhigo ma in fact jomoko kod samoro chuna na donjo dala gotieno adonjo go dala gotieno kasom to ka e garaj to aywa garaj piny Thurruok diponde koro tengene ka ok ineno mtoka to mabiro samoro nyabedo matin. Koro samoro ing'ene ka winjo to adonjo malo Nyasaye nagwedha gero ot mar malo matin. Koro ang'iyo malo to ji adi mar kanyo mondo ing'e to mfuko chalo nade minyalo dhi gine kucha nikech onge gima biro nyisogi kendo. Nyocha wik mokadho nyocha dhi atimo arambe ne kanisa mar SDA ma gine ma got kokelo. And the idea en kidonjo kanyo ne an gi paro mar ne agol mana gi to kino ineno ka nitiere dwaro mantiere kanisa mar Nyasaye no ka nitiere dwaro ji obedo ma oko makata ka koth chwe to koth go ji oko. Nyocha dia commission wa sani agisegedo gichugi kete Linton ne chairman mar kanisa ogochna ko ne next week abro duga manyi matimu no keda no waket roofing no kanisa zimene ogere to gi ok timgi ne in gi mang'eny samoro ile ka nyithindo kae onge gima timena samanya thini bidi be school ka lakini iparo ne mara ne samoro nyalo wuogi to polisi to ng'eya nyathino timena beda to nyathi ng'at machielo cha maonge gi hope mar tomorrow cha mondo imiye. Chuny makamano ok en chuny mayot yudo mondo mi ng'ato owe gire en owuon kata nyathine mondo mi odhi ochung gi nyathi ng'ama chielo kata donji chandruok mar ng'ama chielo en mana chuny ma Nyasaye momiyo ng'ato. Ji ma tawuoro ka koro ji nyalo biro e dala wadgi ma mondo mi obed gi laini machal kamano endo. Aparo ni Homabay Town nyaka weche ji kio wache dier. Aparo ni wabotimo nonro bende ong'en to chal ma koro daktari wacho kagi gin gik mantiere kanya dier kaka nyuga koloso chal ni Homabay County nitiere wach to Homabay County kende Homabay Town Constituency in particular CDF manager mbunge mantiyo migosi Pondo Kaluma jotelo moko mantiere kanyo MCAs chiuru wadhi yweyo ko duogo pod weche ng'eny nyuaro mo wach ka daktari ing'eni daktari nyamo bende no sechunge gor kaka jakom mano yombo paro ma weche chako bedo kaka weche to magite odo winjo to koro en nang'o samoro ngodhi Homabay Town ni owere gi gor ma iya kose jogor chikuru itu kod ugo bang' thuolo matin ni
Masira jamuomore. Sama omuomore oganda nigi kuyo. E seche mag kuyo, ber ka in kod siro. Lolwe TV mor mar yango ni wabiro chung kodi, kuyo kodi, kendo lendo ni osiepe kod anyuola wach kuyo no. Tudri kodwa e chenro mar kuyo e Lolwe ka okalo e email kuyo@lolwe.tv kata e namba 074. Lendni osiepe, wede kod anyuola wach kuyo mana e Lolwe TV. Lolwe TV, gini en marwa. Machigni kendo joneno mar LTN wadhi nyime kod twak mar weche manyien kawuono indi kawantika indi gi Dr. Eric Adede ma obod Kanyada ma bende sani indi kako winjo no ndo ng'ama osebedo ka koro nitiere kod jogo mageno oganda jo Kanyada achiel kachiel. Olap dhogi jurni ne komno endo masani indi obedie kod Opondo Kaluma ma en okel kama loka. Gite gin joka ng'ato. Gilaro mar mondo gibed ni gintiere kanyo. Kendo Opondo dok chung kendo to mago to koro bro ng'ego Opondo biro ka mondo ler ma en owuon. Mak manyo chaka dogo iri jatelo. Seche ma koro idwa ni mondo ichung ni endi. Ala koro mondo koro ler. Ke jite gombo chung. Kamano. To gima bro po gi jomo kombe mar chung en lek ma in godo. En dwaro mari. En chenro ma in godo ne oganda mantiere Homabay Town Constituency. Paro ni ang'o nyalo chiwo maber mapoko chiwo sani Homabay County kata ne paro ni otimre maber ka kirwaro. Homabay Town County, Homabay Town Constituency. Gima gidwaro kende sani en jatelo manyalo chiko ne gi yore magidhiye. Ging'eyo gik monego bed ne gitim. To kamana kaka nyithi Israel kane omigi Moses, to kone Moses okeno chop kod yangoa Canaan, nomigi Joshua mondo timre nade mondo chop kodgi. Homabay Town Constituency en dwaro mana Joshua. Gima nyocha kone gi chaka noyo kendo. Sirikal sani obedo gi program mang'eny makonyo joang'oa, makonyo jopiny. Ma onge ng'ama nyalo wuondi ni obiro golo pesa ne mfuko mari kokelo go dongruok e piny, nikech sirikal osetimre nade osegolo pesa monego bed ni igero go piny. Kidhi National Government Constituency Development Fund, kidhi Affirmative Action manitiere momi joka mine manitiere gine kucho, kidhi pesa michiwo county, pesa nitiere. Gima idwaro en ng'ama nyalo chiwo ang'oa yo majiluwo. Mapone girot magidhigo kama gidonje. Constituency marwa kaka awacho ni mokwongo en constituency matin kabisa. Dhano ng'enye lakini kidhi area to okoduong'. Nikech na kune en dot adi en dot achiel mar Kanyada. Pogruok mantiere en mana west to gang'oa gi east kucho. To endalo duto to ma wacho ka an gi chir to kendo ka keto jo east e chunya. Igni duto ma wasebedo gi wabunge osewuok Kanyada East. Martin Ogindo Kanyada East. Peter Opondo Kaluma Tamario Kanyada East. Gima wakwayo niya giwene jo west be mondo timbe nade odonje. Giwe nikech gimoro achiel kende. Sani kiyudo kaka gipogo ogichiw
ler mar dongruok ne ang'owa ne constituency gidhi ginindo konchiel east koni magininde sani county secretary wukanye east maen jaduong' Ogwe mabende ne gola podwar mondo obed governor. Koro gima wawacho niya, ing'ene kaka jo Mandera timo, samoro nitiere miwacho ne leadership onego tim nade obed shared mondo bende jok ma odong' koni gi mondo ng'e ong'e kaka timore kaka bende gito ginyalo timo nang'o. Idonjo e ot kawuono in e odi to in gi mama madam miwe e ot to gimoro amora in misikiringogo to sama iringo kode ni iringo kode nikech iparo nang'o ok inyal ng'eyo gima ng'ato nyalo timo nyaka imiye nafas. To gima wawacho niya, ok onyalo mondo gimi nafas nikech jo West, apana, nikech gima osetim sani e Homabay Town Constituency onge. Akoni ne jopiny gima gidwaro gi gik mathindo kabisa. Sani an gima an ge pacha kata kapok adonjo kuno ma asewuoyo gi jopiny. Amanyo donors mondo wakunye pi jothurwa mondo jothurwa omanye pi ma ginyalo modho. Jothurwa onge gi pi. Weri gik mang'eny ma wawacho gi. Onge nadi jatelo to nama nitiere kacha nam Lolwe. Benise nyiew pumps kende ma wopi nyaka kanyada benise winje kata mana kanyada kende koro mondo koro wadonyo nyaka karachuonyo. Benise winje ni nitie jatelo ma jalundo osekelo pam mondo pam pi kawuok kucho kata ma water desalination plant ma dhi clean pi mondo donj kocha isewinje. Anda through cement na kando laya matimo gima kamano mano pump no mapire ingoji modho. Ana wuoyo Homabay county. To gima kwa wachinda kwenye ndo ujotelo tekuri uro kudu yudo pump achiel kaka kigwara mbejo kama. Tabu manitiere ne ng'ama nigi interest mar mondo omi ji pi no onge. Mano is a problem. Mano mi adwane mondo ka jopiny oyie koda gimiya that opportunity. Nase kone gi ne an agenda mara en gik moko di adek. Giyud pi, giyud empowerment ma kuone machalo puothe gi negotiate mondo giyud kata mana investors manyalo konyogi nikech ka puro eka achiel tan gi eka 80 puro ji nigi lo wano wuono nigi eka karibu 60 ipuro kure inyalo puro eka achiel okete niang eka machielo okete njugu eka machielo dhi okete rabuon modong'o nindo wastage to nikech gionge gi resources to girieko samoro mar tiyo be gionge go. Koro kanyo cha wawuoyo gi joka plan osebedo kanyo for a long time and nitiere kaka ne waloso gi training mondo bedi train jopur ma baba wa ma jakom training no en mondo jionge kaka ginyalo utilize resources magin gogo puothe magin gogo mondo giyud ang'owa mapato mamalo. Korwa gimoro amora nyaka watermelon donge onge gimok dong korwa nikech nitiere season mag koth ariyo ma en throughout kukeyo tutimo nade ukomo sami keyo tikomo. Koro mondo iyudi ma jopur nyalo bedo supported go nikech sami support japur issue mar basari joma biro ringo madhi kuna ng'owa onge nikech gin ga ng'owa gin gi mari kata kibiro miye ibiro mana miye matin. Kosemiyo GP pino ginyalo tiyo kode kaka puothe mantiere bathot mar pidho alot gini gi inyalo ti kode mondo gitim ang'owa gitim go irrigation malot makare inyalo tur mondo gitim ng'adi mondo gitim cham. Kisewuok kuro gigi kiseyudo gitero gi chiro nade kandere to onge idwa chwado chuodho nikech korwa en black cotton soil maki kier matin ji gore konyo pile kata mama no gore piny pikipiki nikech iyudo ka samida kadho no okier maonge ndara ma ji luwo. Koro ka wadil gi wach mar agriculture wadil gi wach mar ndara wadil gi wach mar pi waonge gi tabu machielo mabro ng'iyo kanyado chopo mago gi agenda adek mana dwana mondo atem ateri tasebedo ka ng'iyo kata ka wuoyo gi jotelo mosebedo ko yiergo healthcare marwa manto koro wach mar county to jotelo mantie piny gi machalo MP machalo MCA bende poko bedo ka dhiro county government right path. Sani kani neno pichni moko ma luorore
social media jo Homabay yudo ka ng'ato nindo e seng'enge mar kitanda mattress onge hospital mar referral hospital level 4 kendo sani giluongo teaching and referral akeda ng'ama is teaching there akeda ng'ama is referral there nikech kidhi kanyo kata mana panado yath onge hospitandno sama wuoyi kodi ni mane covid owuok ni Nyasaye okonyo de covid owuogi ne odhi ohito kaka ohit pinje makono onge Homabay mobiro bedo ne onge geno onge sani ne health workers odhi ogomo nikech pok ochulgi sani king'iyo tabu mantie kanyo gin tabu mathindo to Homabay mana Homabay mane jo koloni oweyo cha onge gima semedwe wan pok waneno any apart from Cold Springs manende Jerry Ogero there is nothing else mantie Homabay sama wuoyi kodi ni wuoge Homabay gokinyi ndo dhi manyo kama dhi madhi chai kibiro yudo ka ok idhi Cold Springs there's nothing nikech anyisi ne en a town of one road madukni kogola machiki dukni ni koni kati yuyo madhi hospital gi Homabay High School cha itieke sani wawedo gi Tom Mboya University the president ichiwo charter on on the 1st and building mora chiel ot moro moger kamae koro samora ng'iye ta kone jothurwa idhi mi charter gi building achiel koro tuition classes and other departments I hope ne gibro gero gima temo wacho ne kanitie leadership ma is proactive manyalo dhiro these people okwebedo gitabu nikech Homabay nitie gi human resource odhuro kabisa sani ji modhuro mano wuok town kae mane tich ochanganya odokanye odoke county magina dala kunedo ka ng'ato en account another account ma igni 20 to kar mondo kele kata mane these small development committees mondo tem mondo chiw knowledge ne wanyalo timo ang'o wanyalo timo kama magonge nikech wadwa bedo ne wazungu wacho ne wa personalize waketo leadership mara an kabiro to nengo bed mane ji an mulama nengo bed ne ji yueyo mondo akadhe mtoka na kanyo ulokna mane mentality mawantiego to en gima ok bitero wa kamoro nikech nyithindo madongo gi dwaro donjo okinyi nitie nyathi motiko school moko nitie motiko university gidwok gibedo dala kucho kosebedo matindo donjo ang'o riembo pikipiki nikech mane kise ni biashara mantiere mumi jo riembo pikipiki no odwa riembo pikipiki gi digri kae kose donjo pikipiki to donjo changa ng'at ma kama ibiro konye nade e higni 2 mabiro to mane gima tabu wantiego ne waonge kata mana gi gima luwe pia gine mondo bed gi this peer counseling mondo bed ne wabedo gi groups manyalo konyo nyithindwa mondo ng'ena ng'owa sani ka intie gi gimo nego bed ni timo to inyalo dhi kama mondo dhi okonyie yes magonge awinjo ka gik miwacho go eko miyo chunya bwok nikech Homabay County wang'e Nyanza mangima nene kama kuchopo samigo e kura bire machalo low mapuo mane dhonam kigo ega ne ODM te sama aloso kodi ni ega kachiel kena sama wang'o kura ma Homabay goyo mang'eny ni jo ODM gi wanyalo wacho ni ODM ko bede piny owacho to reform government but already manifesto mar ODM ma en pro people development social development ngini ideology mar ODM kichi en momako Homabay malicha ahinya ngini gin social democrats ma translate into something what in human empowerment nyaka sani igni gite pok manotimore already gini wacho iparo ni ang'o marach santo bokapa ne unyalo blame ne ODM onge piny owacho sani wan gi county government ne wa fight mondo yud devolution mondo wabed gi sirikal marwa kendwa manyalo ng'eyo ne to dwachwa chalo nade mantiere ang'o e ground mashinani kuma wacho cha mano momiyo devolution nochaki koro mondo wachak blame national government mondo apano wabiro kwa kia gima wacho nikech sama wadhi kucho mwakwayo pesa nang'o wadwa development ang'o e county koro tabu ni kodwa werigi wach pinyo leadership marwa mapiny kae kaka jaluo emarach kadi monengo wachake nikech sani ko wuoyo kidhi chak tim higa manyien wadhi donjo ang'o e yiero obiro chakore kae ok bing'iyo ne nitiere interview mo interview a candidate ng'ama nigi gombo mar chung
ibedo kode mipenjo to in ang'o vision mane kaka kori wacheni ma in go mido kelo nang'o jopiny to kochopo higni 5 to kendi chaki duogo the same seat ise achieve gik mane wacho ni dwa timo ka koso kiyudo ing'edo ngi accountability nikech toro kromayo wa kaka dwa dhi mbele gi mbaka ni wach mar Homabay en wach malich ahinya. Homabay en kaunti mohero kendo kanyo kura wuoke mang'eny ahinya. Oganda mang'eny Homabay nigi nying maduong' ahinya. En gi jotelo, joma odhi skul, joma nigi nyalo mar timo gimoro amora. Mak mana ni kaka ring'o poverty index kata rang'iny mar cham mantie Homabay nyalo bet ni malo moloyo kata kaunti site ma Nyanza. Ang'o momiyo owacho ni telo marach? Ang'o momiyo owacho ni wan wawegi mindset pacho kaka waketo e gima hinyowa. Tang' wakonyre magi mondo wachak wuoth manyien Homabay County, Homabay Town Constituency en wach en maru. E dakika achiel mar luwe ijagor matere ng'inyi. Higa 2014 ne ringo bedo jakom manichungi jakom Ambrose Rachier. Nodhi kaka nodhi. Ne lalo kochako nini kendo. Dibed ni kon. Dibed ni nti manorachi ni ahinya. Ma iweyo club mari ma ine member. No konwa gimoro achiel no konwa gimoro achiel ne ka ng'ato oyier timiye nafas mondo ti. Koro namiyo Rachier nafas mondo ti. Ok naringo nikech ing'ene ok onyal bedo gi tuonde ariyo e gine achiel. Koro thuon achiel nowuok matin mondo ng'i ka thuon machielo cha pupni. Taseno ka pupni otame. Koro kasetieko gi Homabay to waduogo pupni. Koro jogoro ikiregi aduogo kae Homabay 2022 to jaduong' Rachier ni kom nyaka 2024. Koro abiro bedo gi time. Ng'ene kasetieko 2022 kaseyudo kom mar Homabay taduogo koni mondo wapupni onene ka wakonyo kae. Tido ka okete daktari. Ok en telo. Magi en gine iluongo ne bedo servanthood. En servanthood. Ok en gine ne ok en telo. Ing'e anyalo bedo e gweng' to an chairman mar committee mar development, an chairman mar jadunga gweng', an chairman mar to magi duto gin matimo ng'wono ka ukonyore gi jopiny. Kikete wine en telo. Mane tabu ma wan go. Sani neno ka koro jaduong' owacho ne mi higni 2 otieki. Rachier otieki higni 2 otieki to ka higni 2 oserumo pod obiro mana gombe kendo nikech mae ong'iye kaka telo. Ithoe jokama. Madhira ni Onge wachero kama. Poko tieko waseche madhi nyime madongo mondo itieki. Abo mi golo mar mondo mi nus dakika mabiro ilos gi Homabay Town Constituency. To koro imiyo gi pachi gi kwayo mari. To goro dhi maber. Goro ok ne ok odhi ogi kuma odhiye. Goro wuothi. Ok owuothi. Oto put kanyo. Kata put berber. Ok adwa wacho nikech iwacho wach malit ne jogo galo biwinjo gima en adier nikech sama wantiere sani ni 2021 pod wamanyore wakwayo pesa ji gi othith mondo jotugo dhi ogo mpira. Mano en wuotho. Mano wato. Sama gintiere kucho simu donjo players onge gi chiemo. Mago gino my club mosedhi e continental win Mandela Cup. Club ma osechopo international Africa mobedo recognized. Pod wantie kae. Jogor ne wawuoyo aduogo mondo wamed loso. Onge wach jokogalo winjo wach the Green Army winjo kaka okete anjo ni goro ken kata put. Gor chunye gudo kamoro onyalo chot saa to wacho no bro duoga pani bodo kapoko chot. Wach ni mogik less than 1 minute ne oganda mantiere Homabay Town Constituency magi joka nyadau. Los kodi kinyo kamera ni tir tapo inyo ke kwayo mari. Erokamano ahinya. Jothurwa kawuono yudo nafas mar loso kodwa. Gima kwayo ni mondo utim wang' ni weuru ringo ka wamiyo wang'wa. Wayaw wang'wa tir mondo wang'ine to gik mosebedo kinyisowa ni timo e higni duto mosebedo koyiero jotelo osetimgi koso pok otimgi. To ka pok otimgi siling 100 200 mobiro kelogi to chamura chama nikech mano nyaka watim. To gima kwayo utim Mano is bribing voters. Ok en bribing, en appreciating voters. Yeah, appreciate something man. Obire gine na otiyo gi fair ko biro winji gimiro nyise.
to kara pesa ng'eny mane gima ok ng'eny mane influencing voters nitie ziko wiyo to bro ka oni kan mar chik ok awacho ne mondo ni miyo gi bribe ako ni miyo dhi nyiewo go nyiewo go chumbi ka ng'ato limi e odi to biro to wendo biro samori ko wendo mane mana ko wendo to iko wenda di to kwenu kiro wela pati ko mana welo yani wi yera riyo iko da chi adeko kiko rojo kanyado bia ko kigibi awacho mane minyalo koyo mbiro kowo tieko wach koro gima kwayo niya wan gi weche mang'eny masebedo ka loso go kodu diere manotimo campaign 2017 ne waloso ge kodu to na konou ne kudhi barabara manodhi echa to gik moko biro timore uneno gimo setimore waonge gi yore tingni wamoko niang' ok chop ka Sukari Industries waonge gi yore mine wa ok nyatero gik moko e chiro mondo dhi usi waonge gi yore onge kaka wanyalo tero nyithindo kata mana jodongo e hospital ka tuo wuok gotieno kata mana yo minyalo kadhe kitero go jogo e hospital onge waonge gi yore kata mana kaka inyalo wuotho kidhi manyo kamoro mondo idhi konyri onge pi podwa modho gi dhok podwa modho waluokore kama waluokore mwamodhe kama waluokore mwatuome pi modhi tedogo kama waluokore be ma podwa timore nade ema pod jomoko bende losore en wach malich kabisa to nakonowa wang'e kaka wanyalo tieko tabu gi ana biro Homabay Town Constituency kaka asebedo kabiro akonne solution nitie gi Dr. Adede Nyasaye orito onge wach kaka uwinje okete maler oganda jokanyaga weche mowacho go un gi to uwinjo un e joma bro keto ng'ano mudwaro e yore go mag telo un ema untiere kod nyalo manendo mar chiwo tije go un ema gige kithago uchan manitie kanyo un mayudo omiyo sama udhi e weche gi mag yiero tema ne uru yiero jotelo mabende bro chopo ni nyalo kelo ne lokruok kata mana matin ka wawe weche mang'eny mamoko mag mahu to moko samoro gina mag holruok Maendi ne en chenro mar weche manyien atwaki weche manyien mabiro ni pile sama chalo kama hivi Lolwe TV ka ndio kunyero kama na inya jatelo ko biro thuolo mamulo mi bed kodwa erokamano inya wala mo Nyasaye kodhi maber mondo dwachi mondo chopi erokamano eltien ka hivi pile oro bedo kwa kile jotelo ka hivi mar mondo mi winji dwachi gi pachgi ini wuon ibro go kogno ka ngane do mawuono bolo ini wuon tijini ibro mienga mana to koro wachini nyinga en Niko Kelo wadhi nyime kod chenro mar weche manyien